Kapod wang'iyo mago mag wuodhe nyakorom gajiwang' obila nochaka pedha e apaya bura ma pachoka mano mar geng'o jogo makoro dhi ataro gi chike mag apaya. Pedha ma kama otime boma ma Kisumu kod gwenge mamoko. Matimore ka dhungruok mar nyamburko bende onene apeyni bura ka jopiny haochope gwenge magidhi bage nyasi mar giko higa. Jafwambo marwa Flora Otieno miyowa ler mar wachno. Oganda e pinje mopogore opogore yango odiochieng' nyasi mag Krismas thoth yore kaachiel gi apaya gi sani osebedo modich ka thoth jowuoth ringo dhi kuonde mopogore opogore riwore gi osiepe kaachiel gi anyuola e dhialo nyasino. Mak mana ni obila bende koro obedo akicha mar thiro masira e apayago. Jowuoth e boma ma Kisumu ne ok owe oko e apedha ma obila ne oketo e apeyni makono. Ei okinyi mang'ich ne en wuoth manyamos e junction ma Kisian e apaya ma Kisumu kadhi Busia. Jowuoth ne obedo gi kinde matek mar chopo wuodhegi ni mar nyamburko ka nyamburko ne inono mar yango ka bende gichopo dwaro mag chike mag apaya. Komanda mar obila e gwenge mag Nyanza Karanja Moriori oyango ni kinde apedhano obila ne ondhiyo thoth joriembo ma onge lesen kaachiel gi jogo ma oting'o jowuoth ma oheo kwan. Leo tumeamkia hiyo operation ya kuhakikisha mwananchi anafika nyumbani salama. Tunaobserve mambo ya traffic, lakini tumekamata kadhaa, ni wengi sana. Tumeweka kwa PTC. Bende omedo ni jogo ma oyudi kod ketho ibiro chwal e nyim doho kendo apedhano biro dhi nyime nyaka higa manyien. The base commanders will sort them out wakipelekwa kotini. So leo tumesema hiyo operation inaendelea up to next year January. Kama chielo bad migawo ma ochung'ne gedo mag apaya e pachoka Kenha okwayo jowuoth machano tiyo gi wang' apaya mawuok boma ma Nairobi kochomo Nakuru bedo gi horuok kaluwore gi dhugruok mag geche e apayano. Moko kuom jodak mathoro tiyo gi apayano wacho ni dhugruok mag geche ne ochako kogwen kendo chenro mag wuoth dhi mos. Tumeamka leo asubuhi tukakuta jam, magari yamejazana hivi. Sasa hatujui ni nini imekosa ama ni watu kwenda nyumbani. Lakini tunashukuru kwa sababu injini ni mzuri, kwa sababu unapoenda movement hivi kwa sisi kama bwana biashara tunafurahi. Bende gikwayo joriembo luwo chike mag apaya mar neno ni yore obedo maler kendo jowuoth ochopo kuonde magidhiye. Tunaomba waende na njia mzuri, wasifuaje wafuate barabara overlapping wasifanye, ndipo kila mmoja afike kwa nyumbani aone wasasi. Chal mar apaya maduong' mawuok boma ma Nairobi kochomo Thika bende osebedo modich kaluwore gi thoth jowuoth matiyo gi apayano. Kata kamano, apisas mochung'ne weche wuoth kod apaya osegolo kwayo ne jowuoth bedo akicha kendo luwo chike duto mag apaya kindeni mathoth ji yango nyasi bag tieko higa. Flora Otieno, Ramogi TV.